Iwinjo Jojwat. Ineno pauka pakao moneno wachono. Mano propaganda. Mawe kodhi obeda piny motedo. Then intie contractor mok pok ochul dikoro sedhi e court. Nikech dongo wacho democracy, wacho separation of powers. Dikoro sedhi e court. Joma timo biashara chulo kaka dwarore. Namba achiel, ka intie gi vijende man gi construction company. Yes. Man gi agbo, certificate mar youth. Agbo en ang'o? Agbo. Agbo kada agbo. Agbo, yes. Joka nigi certificate, manyiso ni in youth 35 and below. Kopo ni yudo contract mar government mar gedo, imi gimi luongo ni LPO. Mano ng'eyo. Onge ng'ama pok ochul pesa. Joma supply chumbe, joma tiyo kuonde go gin hustler. To luwore gi kuma igere odno. Kata mana Homa Bay, kata to launch ot Homa Bay. Migedo jo Homa Bay ema tiyo tijno. Contractors ma Homa Bay ema tiyo tijno. Suppliers ma Homa Bay ema timo tijno. Koro onge ng'ama oseyuak. Propaganda mangweke owerego. Kwaduogo separation of powers, okochuno ni ati nika president wuoyo onge evidence. Evidence ndiye. President yudo intelligence report every morning. Wanyisi president onge gima timore. Nyaka wakol jogi out. Kata kapok wachako process matero gi e Judicial Service Commission. Kata mar tero cases go. Get cases go. Nyaka ter ibed gi evidence maber. Ma nyiso ni ng'ani nigi makosa kama. Okwadwa ketho sa. Mane bro tim seche madware ni mondo time. Wabro tero gi. Lakini gimwang'eyo. Nitie seneta moro mwang'eyo. Man every morning. Eno ng'iyo TV, orine government policy chalo nade, process chalo nade, gidhi wuoyo gi weke gini kando. Imiye pesa, nitie judge mo. Eno nitie judge achiel, nitie judges mochiko. Koro judges wang'eyo nyaka waluong gi oko. Mwanyisi gi niya, onge ng'ama nyalo sabotage. Gima jopiny, mano wadhi wuoyo gi jopiny e county ka county. Kwa tero gimiluongo ni economic programs. Ma jopiny mano yie moyiero government ni idwa ni mondo din gi nikech ging'eyo maber ni ka Ruto o perform 2027 dhi bedo nywere. Koro mano e gima gitimo. Koro wan wadwaro gima genuine, gima nigi reason. Kopo ni en boch mag public participation ma constitution yie ni jopiny nyaka winjre. Itime yo makare. Sharia ikale parliament kaka dwaro. Koro judiciary kata ka gimbe giwacho ni gi respect the executive or respect judiciary kata parliament. Obeda bera ni kamano lakini onge gimoro luongo ni supremacy battle. Okay. Supremacy battle ni emo kwadwa nikech weke gini kancho sana ni executive gionge giyudo ka parliament majority ni korwa mar government giringo judiciary. Koro judiciary ga gidhi gi identify ni judges mane magitiyogo. Koro judges ge moseng'eyo monyiso gi niya weuru waseneno gimutimo no kwadwa. Mane gima president emo communicate. To kunya dino do president ni kunya communicate but evidence ndiye ma the right time wabro tero judges ko kendo wabro nyiso gi ni mae judge marach kendo bura bro logi kaka dwarore. Eng'eni jogi ofwenyo niya ujuduto